Hapa ni kar budget kanyo. It's a matter mar ni serikal prioritize. Nikech kiyudo ni ka ng'at mang'ado buche ma directly affect ngima mag dhano. Hapa ni gima temoga wacho pile ni Kenya ok dwach ni waonge gi pesa. Pesa emoko kete good use. So if the judiciary can be funded well, then it's a way mar ensure ni judiciary no and independent on its own. But koro kirango ni erodi saniero wantie kuma wantiere no, to pesa no pod ng'eny ne jo Kenya. Mamino ni ushuru ma wadhi chulo mondo wa sustain jok mantie gi bo bedo pesa mang'eny ahinya. Koro no about salaries remuneration commission, trying to make ketoni osara obed ma standard matin, but kirango kinyal interfere gi judiciary. Ntie level mo kinyal interfere go ahinya. Ka salary no seket kanyo, to salary no ema nitie. Koro no sigo manyaka wating. To kaka senior na muamua wacho kani gima watemo gima osebedo ka timre ni courts be osetemo ka dhiro ji mondo manyo alternative dispute resolution. Ok kila kitu min go ikosa na ginyawadu, nitie moko munya solve kiun. Nitie moko unya dhi wuoyo mojo ni mediation, nitie arbitration. To nitie woro ma court endo keto milongo ni court annexed mediation. Ma igiketo case mora mobiro e nyim doho nyaka duok piny gini be usetemo ma dhiuru tema ne wuoyo mondo wa reduce backlog mar weche mabire court, to mondo wayud ka wanya sort weche moko kapodi we maintain the relation